madongo biro chuno ni mondo wadhi mapiyo matin nikech sa nyakore Mungajwang tho mar General Francis Ogola ne oriwo josiasa mana kaka Nyawada Fred ne temo wacho ne okodeo ne jalweny ne okodeo e kinde kod jopiny ne okodeo e kinde kweth ma opogore opogore mag siasa. Jatend ODM Raila Odinga ne otiyo kod thuolo mar Ulinzi Sports Complex mar bende chiwo nende gima ne ong'eyo kuom mosenindo jamadar Francis Ogola. Bende en owuon nyo kawo thuolo makamano mar temo nuoyo wach ma bende osebedo ka wachore ewi wach mano wuok Bomas of Kenya tarik 15 mar dwe mar aboro higa mar 2022, wach mano chako bedo chuny wach e yik mare odiochieng' manyoro. Ka Bobi nyalo miwa kanda kaka jakom Raila Odinga nowuoyo nobuko wach mar Bomas of Kenya no. Jomadongo, Bomas of Kenya ni nochako duogo kendo. To gima duong' ahinya kendo gima lich ahinya ni tho mar Ogola ni noriwo jotelo kaka wasewacho cheno ni endi. Wach mar Bomas ni nochako nyiedhore kendo. Victor nyo duogo to kendo mana kotenore gi lessons ma bende pod walanie gini nikech gimwayudo ni jochiende mag Bomas ka jopod chieno nikech poko dhi gi otiekgi jomariek pod ok odhiemo jochiende mag Bomas ka. Aparo ni gin gima ni kodwa nyaka yiero machielo bidonji ma 2027 ka gibiro rumo nikech ing'eyo ne yiero ma 2022 ne obaro piny Kenya malach nikech ineno kane en gima kizungu wacho ni hotly contested manyo pogruok mane ntiere ne tin koro nyo weyo ka obaro piny gi ediere. Kora paro ni nikech chango mabiro kalo mabiro monego beni biro gi yiero no pod ok ochango josiasa pod ok ochango fuli mak mana ni piny nyaka dhi mbele mana kaka iwacho ni ngima nyaka dhi mbele mae kama kuro jintie. Kora paro ni kaluore gi kaka ne itene kata kaka weche moko nyo wachore ni nyeo rekocha ka weche mag Security Council manye odhi kendo romo gi Chebukati weche ma ok wadwa donje ahinya matut to nyo gin gik mantie mae emomiyo sama nyocha ne General Ogola wacho biro nonwang'o masira to jomoko king'iyo kata mbaka manyo gore e mbui nyocha wacho ni mburo chamo nyathine jomoko nyeko ni dobed ni nyathi mburo lala koso mburo chamo nyathine to ging'iyo ni kinde kaka nyocha kech ging'iyo ni mbura bende king'iyo history mokalo to giwacho ni mbura jacham nyathine nyathi mbura miteleo mbura mano king'iyo gi gima nyo youth leader Senator Oburu Oginga nyo wacho ni kwang'iyo kinde mokalo to waseneno ka mburo osechamo ga nyithinde moko koro miyo kata mai bende ok wanyal ng'eyo ni dipo ni nyathi mbura molal ni ntiere possibility ni mbure manyo chame koso ntiere possibility ni ogwang'e mochame koro kanyo ne bedo ng'eyo matek nikech ing'e ni samoro mbura koseng'iyo gi remo mosebet mamitie lewe tinyalo chich kode yore mang'eny. Mar ariyo kiweyo mano tichak iduogo yudo ni chich nyo pod nitiere chich nyo pod nitiere mae gimomiyo king'iyo jomoko mana kaka ineno bende kindwa kata ka gimoro timore kata ka luo ti ywak moko nitiere ma samoro yudo ka wayu moro ywak unege chameuru gik machalo kamago mago gin gik mantie koro miyo kit ywak ainago nyo tenore ahinya kaluwore gi ni chich moro nyocha ne pod nitiere nikech inyalo paro ka jatend piny William Ruto owuon nyo gini ochune mochako wacho kendo ni en owuon e listi manomiye mar jok mane onego bed ni bedo jatend piny bedo jatend kata jolweny ne nying General Ogola onge to gima nyomiyo nying General Ogola onge nonwang'o advice kuom jok machiegni kode ka wacho ni nitiere docket Defense Council ma wacho ni nitiere docket moko ma ka in jatend piny to nyaka make sure ni iyiere jok ma in godo gi yie mathoth koro jogi ne temo nyise ni kineno wach moncha ne teno General Ogola gi wach mar dhi Bomas to ne gineno ka ok giyie kode no nyalo teno bath jatend piny e yo makare mine ginyise ni kata ka tek gik ma wacho gin gik mancha jatend piny ema wacho ok gin gik ma e dhoga mine ginyise ni kata ka tek to yier achiel kuom jok ma e dhoganda mar dhoutu to en owuon owacho
ni bang' koselalore moluongo General Ogola ma gibedo godo piny, to General Ogola nonyisa ni onge defense, yani kaka onyalo jitetea onge. Koro mae manomiyo neno nyoro kanyo wang'iyo kaka nyo Duale wuoyo. Duale ne owuoyo maber kabisa, kendo nowacho nonyiso jopiny gima en owuon ong'eyo gi gima General Ogola notimo nade. Nowacho ne manyo oteno gino gi gima nyocho gai mar Azimio jakom nyo wacho chieng' cha. Kecha paro ni jakom emanje no obuko mbaka cha. Nekech en mbaka manyocha gore e mbui, en mbaka manitie. Nyana ka kiwinjo kata gweng bende ka gimoro timore to nyalo kuodho ni mama no kata timo nendo jaode kamano lakini nyocha ok gidak maber. Kata koro odimbo wach kamano to chiemo to nyocha ok omi jaduong' no. Jogweng bong'e. Koro mae e gima no kero jaduong' gi keji. No kero jaduong' gi keji. Jaduong' fwadhore. Ndiko jaduong' nyo fwadhore to jaduong' dongan manye biro bilo gimoro odaka. Koro magi gin gik mantiere ma jogweng bong'eyo. Eka koro jakom nyoydo thuolo kaka ng'ama thuon. Ke jakom ing'eni ok mong'o wach. En no choma gicha tir kendo ka ker bo bedo kanyo. To tiara gicha. Koro kako make cha to tiare. Koro kose tiare kamano, temenyano ka koro Duale nyo odugo yuwiye. To Duale be ng'ama riek. Kech king'iyo kaka nyo wuoyo, nyo en ng'at ma nyo wuoyo ka ng'iyo kama nye entie. Mano ka nyo wuoyo liel kocha. Koteno weche mag Bomas cha. Kech komachielo neno ko wuoyo koteno gicha gi gima nyoja komo wacho, to komachielo bende opuoyo William Ruto kuom yiero General Ogola kato doko ni weche ne chalo kamano. Nekech sa ng'eni jomoko biro teno gini gi rule mar tonje. Tadier mantiere ke Victor en wi jatend piny mondo yier ng'at modwaro mondo bed jatend jolweny. But obed advice gi Defense Council. Defense Council. Defense Council ni bendi ng'eyo ni kata mana jok mane iye kanyo. Kech king'iyo jok ma constitute Defense Council. Jok mane iye kanyo. Oting'o nyaka Duale. To Duale no ng'amo yiere kanyo mokete kanyo en jatend piny. Koro e Kenya ka e jatend piny. Kodhi kucho, odhi gi paro mar jatend piny. Nekech ng'at manyalo riembo bende Duale no gokinyi sani kolando ni Duale onge tich. En jatend piny. Koro miyo jatend piny king'iyo weche osewachore mang'eny. Kech kata mana sama ne wach tonje ni biro ne ntiere mbaka ni samoro General Opande nonego bed ne yudo gini. Aya kochako biro kanyo tibiro ng'iyo kata mana kinde mar Kibaki. Wasebedo gi jotenda gi janel mapek kaluo ka mak mana ni ok gisenuang'o thuolo ni. Koro mae tena achiel gima paro ni jatend piny William Ruto dinje bedo kata ng'ata ne nyalo neno ni kaluore ni kata doko ni Ogola koda notimo koda ne okotimo kaka nye Duale wache to bedo ni nodhi kanyo no noseketo to kuome. Mai paro ni bang' yiero no kata ji mang'eny kata mane oganda luo mbaka bende mane ntiere ni Ogola to koro ok dhi mi gini to bang'e nyomiye gini. Koro bedo ni rule mar tonje no nyo tiyo to jatend piny William Ruto manyo ketie tim. Kora paro ni mbaka manyo ntiere gi weche mag Bomas go Duale nyo temo gima kowacho weche mag SMS ka gima moko ka naparo ni en gima koro no yiengi kamo winjore mondo mi nyo kik general kapod ntiere weche mamoko gito. Weche mamoko gito. Dibed ni neno ka gima Duale no dhi ataro gi wach mar jatende. E twak mare mokwongo gi ute mag fwambo President William Ruto nowacho ni General Ogola nyiso ketunye kama okwe en achiel kuom joma nodhi loko ataro lochne. Ing'eni seche ka Duale ne katemo ne temo yuoyo wiye ka gima ni adier ni nodhi kucho to notamore. Jakombe nowacho ni oyo ok en gima kare wach mosebedo ka wachore no. Nyo odwa temo nyo king'iye maber doni ne otemo yiero wechege kaka ng'ama riek mondo mi kech kiwinjo eliel kacha nino ka sama jatend piny ochako wuocho ntiere koko moko manyo ntiere tokema gi nduru moko manyo nitie mak mana ni no temo balance gicha kong'iyo kama nye ntiere gi weche bende mosebed ka luorore ka to komachielo bende nyo temo balance gini gi gima ne jatende nyo wacho jatend piny ma bende en lesson Victor ni kisebedo jatelo to nitiere weche moko ma samoro nyaka idhi yemos kata inyalo go mbaka e yema lakini ok igol gi oko nekech machacha ne odwa miyo ema king'iyo kata mana ute mag fwambo to immediately godhiambo no nyocha ne clip kata mana video ma jatend piny nyo wuoyo e wi wach Ogola cha nineno ka jofwambo no otemo kelo koro maka ne nyalo teno gik moko ma samoro iwinjo kata mana e gweng' iwacho ga ni ka ng'ato siemi to samoro kati dhi tho mathoni tiwacho ni in mani ikone ni okichamne ine makoro miang'o
iwacho ni gini oya kuomi koro miyo bende en gik mapuonjowa ni jotelo nyaka rit lewgi kendo kopogore gi mano jotelo nyaka bed joma nigi horuok kendo joma dhi mos nikech samoro inyalo po ka koro samoro ajali to en ajali samoro timore atima kaka ne Nyasaye ochano to samoro nikech samoro lewi moro nyokier inyalo yudo ka koro ji wacho ni ok kene manyocha no wacho ni ogweno to ok cham to kare ogweno bende nya ka ema bende samoro romo kata mana go yieyo moro mabe baba e yore to kineno tineno ni ok ne ko wacho na e yieyo ya gino romo go yieyo maratinka to yieyo be nyo baba di ma e yore koro miyo magi gin gik ma paro ni miyo wapuonj mopogore opogore to kaw kamano to gima duong' manyo neno en ni jochiende mag Bomas ka pod gintiere maparo ni samoro yueyo mar General Ogola nyalo biro miyo gik makamago koro dok chien nikech nwango clarification kowuok kuom Duale to bende wach manyo youth leader Oburu Odinga bende wacho ma bende nyo wacho ne nyathi nyo wacho ne wuod General bende nyo wach makare nikech nyo nyise ni kaluore gi gik mosetimore gi mamoko gi ne onego wewe thuolo mondo mi investigations otimre nikech sama gigi timore obiro katimo nono kanyo erokamano ahinya mana pia kapok go break nikech saa deko dong dakika moro madeka ma Ken